ne oganda chopo kuonde machal kamagi. Makosa mwatimo kaka oganda en dagi nyiso ji adieri. Nyathi manyako kitugo gi nyathi mawuoyi tibro mako ich kata ibro nwang'o tuo kendo ibro tho. Adieri no ji ok dwa wacho. Omiyo kata mana weche mag ng'anyo gi nyaka nyis oganda ni ma e sheria. Sheria wacho ni wuotho mos mos kata ng'anyo mamos to bende ni bedo maonge silaha. Ka ji nyalo timo mano to ji wuotho ma ji chope bunge to ji chung' mane dho bunge. Ka ji osechung' e dho bunge ka gidwa light candles to gi light candles oko mar bunge. Maonge wach moro amora motimre to ji chako wuok. Ka ji ochopo ofis mar president en Kenyatta Avenue. Kata ndalo mane Jakom Raila en prime minister ne ji ng'anyo to biro e dho ofise. Ka ji ochopo e dho ofis mar president oko Kenyatta Avenue. Tikawo kaka koro familia abich go kane gin gi memorandum. Ji abich go kende miyawo negi mondo gidonj mondo girom gi minister. Jomoko gi ochung' gi oko to gineno ka joka present petition ne minister. Mane gimoro be ni timo. To ka koro ubiro nudwa muko chiel, nudwa timo bas mano koro ji nyaka hinye.